nyikwa Ramogi Ajwang' samoro kia. An awuon akia mana ni pogruok en mana ajawinjo mana ni mar pond otimo choke. Nitiere ka mar nyisa. Maureen, in ok Cheryl, yien mar mondo mi arwaki e twak. Nowacho ni in kaka jakanyo mar Global Tilapia, un bende usebedo ku supply ne hotende mopogore opogore e pacho ka. Kik nyiswa ni Global Tilapia ni samoro, ang'e ni in jakanyo mar Global Tilapia. Nuchako karang'o, rech ugolo kanye? Global Tilapia nwachako e higa mar 2015 to wagolo rechwa Homa Bay, Mbita. Wan gi cages ei nam. Kanyo ema wagole rechwa. To wachako pidho gi e fingerlings. To wamiyo gi kinde, ipidho gi nyaka ang' gi, gibed kuma koro giikore ne chiemo. To koro wan gi gechewa mwaoro to dhi omonwa rech to kelonwa e kambiwa mar nitie Embakasi. Yeah. Ma koro nyiso ni un ki un kaka Global Tilapia untiere koda cages magu, un wuon upidho rech nikech kowacho ni fingerlings gin rech matindo tindo. Upidho gi ka gisetegno ok ugolo tutere otende mopogore opogore. Yeah, watere kambiwa koka watimo production. Nyaka walos gi maber koka watere kuonde mopogore opogore gi jok ma wa supply. Kuwacho ni uloso gi maber, ugolo scales koso Yeah, utimo wagolo nade, koso scales, ng'ado? wagolo nyimbich. Nyimbich, Yeah. To gin kaka types mage nikech ing'e ni kit rech bende opogore wantiere koda ngege, mbuta e kit mamoko. Magawa mutere gi ujathoro tero kido mane mar rech? Kaka nyingwa en Global Tilapia, wadeal gi tilapia, ngege kende. Ngege kende. Wadeal gi ngege kende. To ngege ni, ei ngege ni wayudo fillets. Wan gi fillets. Kasto kwawuok e fillets, wan gi waloso fillets, waloso gi finger, fish fingers. Akia ni anyalo wacho nang'o fish Samoro fingers gi nitiere dani dholuo. moro mantiere dala ka nyamkago kata wacho ni fillets go to gin ang'o? To gin mana ring'o migole rech, chogo ema iketo tenge. Yeah, wadang'o pien, to wadang'o chogo, to wadong' gi ring'o no kende ema wadong' go. Mano waluongo ni fillets. Kasto ei fillets ka wayudo fish fingers. Fish fingers, akia ni anyalo lere nang'o gi dholuo. Fish fingers, kasto wachako wayudo fish nuggets. Wachako wayudo fish balls. Kwawuok mana kuom rech achiel. Kasto bende wan gi miluongo ni ready to eat. Nitie kaka Kenya ka, nikech wa supply Kenya te. To jomachielo go gikia loso rech e yo mowinjore. Koro wan kaka Global Tilapia, waketo rech, wa fry ni maber, mana kaka wa fry normal, kasto wa vacuum pack. Kasto kidhi nyiewe, idhi adhiya to i microwave tichiemo achiema. Erokamano ahinya. Ogindo samoro ema biro konyowa ka mar lero ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni nuggets mana koro Cheryl wachogo. Nikech en ena ngege, en mana ni koro design, iwacho ni tedo bopogore. Omena nyalo bedo omena, moko luonge ni Kisumu boys e kind mamoko, donge? Samoro Ogindo inyalo mana resowa kanyo.